Ariyo. Waikore mar ketho Kenya. Ada penji weche ariyo kapok Abiro wadhi duoki. Omulo. Mokwongo, Azimio nigi kwano manyalo go bill ni piny e od bura. Mano Iwinjo? mokwongo. Mar ariyo, ka ji odhi e ng'anyo bang' ka chikni osekalo, dhi konyo ja Kenya gang'o? Abiro duoki. Nikech osekalo. Abiro duoki. Yes. O, iwinjo Bati? Azimio nigi kwano manyalo go bill ni piny. Ing'eyo king'iyo sani kidhi e ofis mar registrar of political parties to wacho ni Azimio ema nigi ratind Azimio ema pek e bunge kacha. To mano be gima nie ground. To gima nie ground ne jogi Omulo gi Langi odhi ong'iewo jowa. Iluongo ni artificial numbers. Koro ging'iewo ema koro gikelo mondo odhi okal bill ni. To mano ok gima wabiro wacho sani. Yes. Nitiere jo od bura mag Kenya Kwanza ma kuodho mana wach. Giwacho ni giche chande to rach. Wan ok wanyal wuoyo nikech kwa wuoyo to joga biro diemo wiwa. Koro un jo Azimio kudhi kacha, wabiro konyo giru, kiruru gini oko. Nitie jobunge madhi mana 15 mano osewacho ni gin jo Kenya Kwanza. Abiro miyi namba achiel manowacho. Wamuchomba nonyiso jo Githunguri ni en to gino endo obiro kiro oko. Aya osiepna ma Gatanga, wakili ma mbunge ma Gatanga nowacho ni en gino obiro kiro oko. Mago jo Kenya Kwanza iye iye. Dwoko namba 2 mar penjo namba 2. Yes. Ng'anyo. Kwadhi e ng'anyo, kosekalo, biro konyo ang'o? We mondo anyisi, but chik Article 37, 37, omiyo ja Kenya moro amora ratiro mar ng'anyo ka ntiere gima ok oyie godo, ng'anyo yo mamuol maonge ting'o silaha moro amora. To wan wawacho niya, mondo mi wanyis jopiny mangima ni bill ni rach, chik ni rach, nyaka wang'any. To sani wang'ni ka Raila Amolo Odinga oluongo ng'anyo, tibiro neno mana gi wang'i. Ok en jo Azimio kende madhi ng'anyo. Ibiro neno Mount Kenya biro ng'anyo, Coast biro ng'anyo, Western biro ng'anyo, Nairobi biro ng'anyo, Kiambu biro ng'anyo, nikech gima riwo oganda Kenya sani Yes. en chik mathiro jo Kenya ni. Chik Erokamano. ni rach. Erokamano. Emomiyo wan ok koro ka gidhi mbele ne gikale ga goko nikech ne giwacho ni sirikal to ok lo. Osiepna miluongo ni Osoro ne wacho ni ah, wan sirikal ok di lo, wabiro kalo gi thuon, udag yie, kaluru akala, kelo ng'ieuru ang'iewa ji ukal. To kusekale akala ni bas, un urom gi jopiny. Omulo,